Sharon Ongao, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod somo, luoro nitie ni kamoro kwan jopuonjre manyocha oyudo grade madonjo mbalariany nyalo hewo kwan mar kuonde tiegruok mag tije lwedo magin mana 2,300 e pacho ka. Judith Omondi notwak kod moko kuom jolony e kuonde tiegruok mag tije lwedo makoni piny owacho owinjo ket lai makare mar konyo jopuonjre. E duoko mag piny mag klas 12 mane owuok higani, mok tin ne jopuonjre 690 ne ok oyudo grade mar donjo e kuonde tiegruok mag mbalariany. Gi chik masani mar piny owacho mar neno ni jopuonjre duto goyo okang' manyime mar somo 100% transition, jopuonjre gi duto nyaka dhi nyime kod tiegruok. Ka penjo maduong' en ni bende kuonde tiego lony mag tije lwedo 2,300 oromo rwako jopuonjre gi duto. Iyudo ka nyithindo 694 gi 400 gi wiye kanyo gi nyithindo ma ok donje direct university. Nyithindo gi dhi muoch malo kata ma capacity ma sirikal nigodo kaluwore gi namba mar Technical and Vocational Training Institute magin mana 2,300 e Kenya mangima. Kopogore gi jopuonjre madonjo, bende ji ma osebedo e sekta mar tiego tije lwedo koni thoth jopuonjre yudo mana tije pinje maoko. Koro Kenya ka pok oikore mar kawo nyithindo motiegore e courses. President Ruto nyicha neno kokelo wach mar affordable housing ni. Mago kuonde ma onego bed ni koponi lekne no otimore maber e affordable housing go to nyalo keto nyithindo gi mondo nyithindo gi odhi oyud pesa kuonde ma itime gigo. Higa mar 2022 ok jopuonjre te mane owinjo riwre kod TVET ne ochopo. Yangore ni thoth jopuonjre ma oyudo grade mar D kod E luor nikech tiegruok ma ichako gigo, kata kamano jopuonjre mane ochako gi ka koni gisemedore kendo ngas mar gini malo. Kalure gi grade mana yudo no kanya chako gi certificate. Chako artisan matimo atieko adonje certificate atimo batieko kama chako adonje diploma. Atimo automotive engineering that is mechanic. To gimanya wacho ni nyaka sani course no en gima ber nikech kata kaka yul demokalo ni nitie kama nati at least nya yudo pesa moro matin ni jitegemea ok ni nyaka janyuol mami. Koro technical course gin course mabeyo but odwaro ni nyaka ng'ato jiwre, nyaka jiwri. Ka higani ikwayo jonyuol mondo bed jip ne jopuonjre mondo kik lek mara 100% transition lar. Mtoto wako hajapata grade ya kwenda university, usitupe huyo mtoto, usimsukume kando, usimkemee, usione ni mjinga, kwa sababu kuna TVET institution. Na hii TVET institution hata mwenye amepata grade E akiwa na passion ya kukua ama alitaka kukua na degree, serikali iko na mpango yake. Lai manyien mar chiwo sir mar omenda mar somo onywako nyaka kuonde tiego tije lwedo, kendo e kinde ma migawo no chano chako keto jopuonjre e kuonde tiegruok, jopuonjre owinjo chak yaro matut ewi kaka iyudo omenda ni mar siro somo. Judith Omondi, Ramogi TV.